bura mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nen His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta to Raila osetho. Kata under party leadership mar coalition mar Azimio la Umoja. Uhuru Kenyatta nen chairperson. In fact, all the meetings mane were aligned to elections mar 2022 were being called by His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Through ne kalo through leadership mar Mosanindo moluor Raila Molo Odinga. Koro it was formal. Akiagi momio o divert to weekly from Betsa Paranya. If kaudwot ni utigi ODM mose madwa donje sirkal to the uruti un kaka National Liberal Party. Ngama pingo decision mar Uhuru Muigai Kenyatta mar luongo bura. Mano ngama dwa no dhi oti gi joka junet mondo gidhi gilos sirkal, gidhi gilos coalition gi brodbes. Ginyalo exit easily. After number 2, questioning ability mara a Jubilee Party, it is not under your command. In party ni en chama poda wacho ne nyikora mugi. Chama matin maonge kata gi ngamo yier Luo Nyanza. Ageno kata nyikora mugi ajwa mang'eny ong'eyo mana party mar akiani Liberal akiani National Party e poster mar Joramogi Nyoro. En party maji okia kumantie. Mago are negotiation vehicles. You negotiate and you don't negotiate fairly. Nyagi sani inano kataka barupe no poko bedo recognize nikech sani the leader mar Azimio la Umoja National One Kenya Alliance en moluor Kalonzo Musyoka nyaka gisani. Kendo Secretary General en Karoli Omondi, whether they like it or not. Or they just confirm as a small party. They have no say. Ado nasoma ne ote mamoko manya kwa ramuge joanga medo chwalo nwako kaliro adutote.